tudruok mosebede kind kanisa gi josiasa. Sani nwaneno Jumapil mokalo. Josiasa matin kende mochopo kar lamo iyudo ka women rep moro bedo kumoro to be ok giwach wach mar siasa. Iparo ni wach mowuok sani ma bende koro oganda wuok kendo chiwo dwonde nyato ariyo matindo odhi kelo lokruok mane kinda tudruok mane kinda josiasa kaachiel gi kanisa. Jomoko noseparo ga ni gin above the law. To chalo gima chik moro wuok ma gineno machalo gima buogogi. Wambe wan e ground waneno gik matimore. Koro Nyasaye to chalo gima okonya wa e kona moro kech ng'ai gi sunga gi tingruok chalo gima nyalo dok chien matin kech ng'ai no osebiro to gigago oko gima nyalo tim aonge. Tapani wach kijende manowuok gi jensi gi chalo gima okelo buok moro na piny to ok onego bed nyadhi ahinya. But Nyasaye nyalo konyo piny gi yo moro amora. Nyasaye nyalo tiyo kod gimoro amora mondo okony godo piny. Koro waneno ka nitie buok kendo nitie luoro nikech nitie dictatorship manyalo bedo e piny ma ng'ato koro nyalo timo gima odwaro gima nyalo time onge. To but wananchi piny kowuok oko nikech piny emitelo negi kinego gi te ng'ama itelo negi onge. Koro nyaka winje duond jopiny. Koro kanyo to kane wach moro kaka gisechako dok chien no ulana leso na wa MPs women rep ma winjo wa church miluor church ok en kar politics mano wach mwasekwero pile kendo nyaka jodolo machiwo dhi apulo pite mondo time politics wabro keto we papa lela mondo ji oneu nikech oketho girwa ni miyo church bedo gi chido ma ok onego bedgo. Koro kanyo to kane wach mondo Lydia. To ang'o